Od bura ma kaunti ma Siaya obwogo mathicho oko Gavana James Orengo e apisi ka gitude kod bagni kod chenro mag omenda e kauntino. Kotelnegi kod spika George Okode, MCS go oseo migao mar omenda e kaunti ma Siaya kuom remnyenyo e lela bajet mar kaunti ma Siaya ma ik omenda 2026-27 ne migepe e kauntino ma giwacho ni tiyo e mudho maonge ler mar bajedno. Kaka Steve Biko leronwa, od bura ma Siaya koro luongo Gavana James Orengo mondo ochopi e nyime chieng' tich ariyo ma juma manyien mar lero midhiero mokwako migaono kata bang' rem puodho welo mar George Nying'iro kaka jatend migao mar omenda. Bang' od bura mar kaunti ma Siaya ne ng'udho kendo rem puodho George Nying'iro kaka jatend migao mar omenda e kauntino, od burano koro wuok tung' mosuo gi migaono ma giwacho osethiro chenro mag dongruok moting'o nyaka mago mosepodhi kod od burano. Kinde twak mane okelo kanyakla jotend migepe, apisas kod directors mag migepe duto e kauntino kendo chwo e kom kod spika ma Siaya George Okode, MCS go oseo migaono kuom rem keto lela bajet ma ik omenda mag 2026-27 ma giwacho ni kata migepe mopogore mag kauntino bende tiyo e mudho. And their respective amounts. Even if I asked one department today, tell us what are your pending bills, I'm sure they don't know. So that is what we wanted. As we do a budget, we need to provide for pending bills. What we got, and that's why it was a shame, the governor, from his body language, he was so happy that we had moved from advanced report to a qualified report. No bende, MCS go no nono gimomiyo migao mar omenda no ok nyal pedhe lela report mar chenro mag dongruok mane oketie ik omenda mokalo kata bang' od burano puodho gi kendo keto negi omenda e budget. Commission per ward. So we expected that in this ward, say we are in Sidindi ward, you tell us in the 25-26 budget, these were the projects. Of these projects, these were fully paid, these ones were not fully paid or partially paid, and therefore we are rolling over. Remember, we are rolling over the project and the funds. Even with the payment of the share, Mr. Speaker, yesterday I went to visit one of the staffs who is just for the company. You're being told that the share has not been remitted in the last 8 months. How do we want this to survive, Mr. Speaker? Are we very fair to ourselves? Ewi mano, gigwelo Gavana ma Siaya James Orengo mondo chopi e nyime od burano tich ariyo mar juma manyien mar duoko penjo wi chilo mokwako migao mar omenda ma Siaya, ahinya to bang' Orengo walo George Nying'iro e tielo mar ariyo kata bang' od burano kwedo welo mare dweche 4 mokalo. The emergency projects. Even as we speak, the provision in the emergency fund is insufficient to even finance or pay for emergency projects undertaken so far. Mano, od burano chiwo thuolo mar seche 24 ni migao mar omenda no mondo chwa listi manyiso chenro mag dongruok mane orem tieke ik omenda mokalo ka giwacho ni nitiere kata chenro moko ma nonro margi nyiso ni nochulo omenda to onge tich motim ka koro gikwayo migepe makedo gi mibadhi pacho ka mondo donjre e wachno. Mano bende gikwayo jotije mag kauntino ma apisi mar ombudsman nyocho chwalo lipot makwedo welo margi mondo oge lemogo mar chiwo thuolo ne manyo jok moromo. I really ignore the qualified advice, but I think it will come back. We proper get information from this individual. As a result of this direction by the movement. Magi timore ka e giko juma mokalo, duol maketo nyong'ong mar kaka jo Kenya yudo ratiro, ombudsman nyocho golo lipot manyiso ni sirkal ma Siaya e bwo Gavana James Orengo osedhi ataro gi chike kendo gwelo apisas moko e lemo ka ok okalo e od bura mar kauntino. Achiel kuom apisasgo en jatend migao mar omenda George Nying'iro e kind mamoko 4 ma duto duolno dwaro ni mondo wito oko mapiyo piyo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.